Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar arita kwe Profesa Kindiki okone jo Kenya koro ni thuolo ntiere mar chwalo kwayo mag Paspot ni mar dhungruok mag chenro no mane kelo pek e yudo Paspot mapiyo koro ne osetieki. Kindiki oyango ni Paspot ma kwan gi ok tin ne 87,000 osechapi kendo jo Kenya koro nyalo kawo kuom thuolo mar ndalo 30. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. Ka oloso kod ute fombe liare mar apisi Manyayo House e bomba Nairobi, jatend migawo mar arita kwe Profesa Kindiki oyango ni gisetieko moko kuom midhiero mayande okwako chenro mag yudo Paspot. Kindiki okone jo Kenya ni koro nyalo chako oro kwayo mar yudo Paspot ka koro maromo Paspot 87,574 osechapi kendo jo Kenya nyalo kawo gi kuom ndalo 30. 87,574 passports which must be collected within 30 days commencing 25th of September 2023. Kindiki lero ni giketo lai makare mar dhi chiwo thuolo mar loso Paspot gi ndalo 3 e kendo jo Kenya biro ng'eyo ka otesegi mag wuothgo oikore kokalo e mbui. Eventually will be to reduce the 7 days to 3 days because we don't see why an application for a passport that doesn't raise security concerns that require verification should last for more than 7 days for now. Omedo ni masinde mayande miyo tich yulo osetieki e kendo koro gidhi tiyo kod apisas magenwa yes e yoto tich. And therefore we have ordered for more printers, and once the new printers come we will triple or quadruple the number of passports will be printing per day. Jatelo koni mibadhi yandi otimo newe ot Manyayo e kendo jochumbu ne tayo mibadhi gino mane kelo deko mag Paspot kaluwore ni ji giwegi ne dwaro omenda machopo mapiyo. Those few, the 1% that is taking bribes, must look for something else to do because this will be a corruption-free space. Okoni maromo Paspot 8,423 ni Nakuru, kamaromo 5,424 ni Mombasa. Bende ji one ng'ato maore moko kao Paspot mare kuom thuolo midhi chiw to ibiro go fwai koponi oro kwayo mare tielo mar 2. Nairobi will be distributing 36,170 passports. Embu follows with 10,409 uncollected passports. Eldoret 9,938. Kisumu 9,515. Nakuru 8,023. Kisii 7,971. And finally Mombasa 5,424. Total 87,574. Those passports, some of them, as I have said, were printed weeks, months ago. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manen director mar duol mar weche tudruok